Ramogi wadhi nyime kama Ikruok dhi nyime mar yiero ker manyien mar Luo ma ibiro bagi e kaonti ma Homa-Bay giko dirani e romo mar tipo mabende ibiro bagi mabende romo mar tipo mabiro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kaonti ang'wen mag Luo Nyanza. Kaka jafwambo marwa e kaonti ma Homa-Bay Ali Abich lero yango ne jodongo maromo 8 oseoro kwayo margi ne lemo mar ker mar Luo ma owinjore landi e nyasi ma idhi telne gi jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Jodongo mag Luo ikore mar yiero ker manyien giko dirani e kinde ma pogruok maduong' pod okwako buch jodongo go. Kweth jodongo ma otelnegi gi jaduong' Nyandiko Ngadi ne osewuok oko ka kwedo yiero makamano ka oramo ni en ker ma Luo machiko puodho. Kweth jodong Luo ma otenore korka ker mane osenindo piyo tonde ne obedo kod romo margi e boma ma Homa-Bay kama ne giyange ni giseyudo kwayo mag jodongo 8 ma olap dhogi ndong' ne kom mar ker. We also received 3 applications from Migori County, and we have also received 2 applications from Kisumu County. So those applications, we are going to profile the applicants. Wabro make a list of the applicants. In fact, we sell also the list of the applicants. Koro chiengma itimongi vetting to nitie file muting with their particulars, lakini nitie summary mar experience margi. Responsibility mar yiero ker en mar jodongo. Penjo osebedo mathoth gimomiyo josiasa ma Luo osebedo ka donjore buch jodong Luo gino ma bende osekelo pogruok maduong' e kind jodong Luo ka jodongo gi to ramo ni gin gitiyo tijegi kaka jodongo kendo gikone joma dwaro kom ker mondo kik kel pogruok e piny Luo. Gino wakwayo malong'o ni ng'ato ka ng'ato wan kod ji maringe len mopogore opogore. Ka in e len mar siasa, bira len mar siasa kuro wadwaro mana kama wawacho weche dongo. Ka in e len mar jodongo, bed mana mar jodongo kama. To aito wadwaro mana kuyo kuom dongo. Gikwayo kanyakla mar oganda kata doko ni pogruok maduong' to nitie. Kora wakwayo oganda Luo kik wapogre. Oganda Luo bed kanyachiel mondo kik wapogre. Nikech kwapogore to wawito nyithindwa. Onge kuma nyithindwa biro chomo. Nikech ka koro nyithindwa winjo kon gi koni, winjo kon gi koni. Koro gikia ni gidhiri jodongo mage. Wach yiero ma Luo Council of Elders modhi timo sani kik pogwa. Josiasa mondo were kodwa mondo watim yiero kaka jodongo. Wan weche gi ma wasetafia godo onge. Magi timore ka piny owacho ma Siaya oselando ikruok magin go e romo mar piny Luo ka giseiko jogegi mabiro yuore nyasi makelo kanyakla kauntis 4 ma Luo. Kuma wadhi bedo gi tuke mopogore opogore. We are going to have the tag of war. We have people who are going to play nyatiti. We have dodo. We have Ali Abich, Ramogi TV, Homa-Bay.